dhi nyime ponono ni obilago nitiere kod gima gidwa ni ging'e kuom Fred Matiang'i. Kora mungaji wang kwa keto tenge mago motendre kod nonro mitimo ewi jatelo machon no wadhi mago mag siasa. Wang'iyo mago mantiere kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance. Kama ni ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Odinga onyiso speaker mar Senate Jeff Amason Kingi mondo owe donjore kod chenro mag duond buche wikombe mag od bura mar Senate. Otuwa kod jofwambo weche alwora mar od bura mamalo bang' romo kod senators mag Azimio, Raila oseyo Kingi kuom tamore puodho lokruok mar telo e lemo mag jago oporo mar kweth manok e Senate mane otim kod Azimio. Mabiro bang' speaker mar Senate Amason Kingi tamore e yango gwelo mar ledama olekina kaka jago oporo mar kweth manok e Senate kendo kao leo mosebedo kao mako kod Fatma Dulo mano mar duond bura mar Jubilee. Azimio nodiro ko Fatuma Dulo bang' en kod jod bura mag Jubilee lando chenro mar dare Azimio kendo siro lwedo piny owacho mar Kenya Kwanza. The leadership of political parties should never be interfered with by the Speaker of the Senate. When a political party chooses to change leadership or to whip a member for any reason, it is none of the business of the Speaker to interfere. Speaker Kaparo made a ruling very clearly that Parliament cannot be injuncted in performing its duties. So I want to urge the Speaker to allow Azimio to effect the changes in leadership in the House.